Arwako uduto e nying Ruoth Yesu Kristo mondo ubi walam Nyasaye. Ka nitie ng'at ma wendo bende arwako ni donji mondo walam Nyasaye. Ka in kod mich ma Nyasaye omiyi, yangri mondo iti tich ma Nyasaye omiyi mondo itim e kindwa kaeni. Wahero welo, omiyo beduru thuolo joma welo. Akawo thuolo ni eri kendo mondo ago erokamano ni jokristo duto ma osebedo ka miyo wach Nyasaye jumani duto. Wasepuonjre weche mabeyo mag Nyasaye, weche mamit kendo weche majiwo chunywa. Teko mar Yesu, bedo gi Yesu machiegni, remb Yesu, bedo ni wan kod self discipline, mago duto wasewinjo kendo wang'eyo ni Nyasaye tiyo godo kodwa. Wende mag pak, lamo mwasebedo godo, mago duto waduoko ni Nyasaye erokamano. Ahero Ruoth Nyasaye godhiambo ni, apako nyinge. Yesu Kristo nowara ka ani richo, nohera mokwongo, nong'eya kapod an ei minwa moluonga gi nyinga, omiyo ahere kendo awacho ni ahere. En kende en osiep ma ok wuon ng'ato. Bende goni Nyasaye erokamano kuom jogo mose konya wa lamo e famili marwa, kuom chandruok mwasebedo kwa yudo. Ruoth Nyasaye ni kodwa, waduoko ni Nyasaye erokamano. Emomiyo odhiambo ma kawuono ni ka Nyasaye omiwa thuolo ni, wadwaro mondo wapuonjre e wach moro mar jochiende. Jochiende nitie koso gionge? Jochiende ka nitie itimo nade? To teko mar Yesu Kristo gi jochiende chalo nade? Walam. Ruoth Nyasaye waduoko ni erokamano. Miyo odhiambo majaber mondo wapuonjre kuomi. Koro miwa teko gi nyalo gi winjo, kendo miwa roho mari maler otelnwa ka wapuonjore, to nyingi man gi teko oyud duong', mondo gik mwapuonjore gi oyud teko kuomwa kendo owuoth kodwa ka telonwa e gigo manadi mawakale e piny kani. Nying Ruoth Yesu Kristo mondo mi duong'. Erokamano. Mokwongo adwa ni mondo wapenjre, to odhiambo ma kawuono ni wan waromo ka eri. Ang'o maber mwatimo ne Nyasaye momiyo Nyasaye miyowa thuolo ni mondo wachak warom kae? Wapenjre uru wachno, miyo ka wadhi e nyim Nyasaye to wadhi ka wang'eyo ni nitie gima Nyasaye dwaro kodwa. Jowetewa, nyithindwa, nyiminewa, owete, joma wadak go, minewa, jirandewa, joma watiyogo, waneno mang'eny ma wang'eyo to koro gionge. Ang'o Nyasaye okawogi to wan pod wantie? Nyasaye ni kodwa gi wach, pok watieko tijwa. Wapar uru mano sama wapuonjore mondo Nyasaye otelnwa kendo konywa. Mar ariyo, adwa dhi e wach ma wan godo kawuono e kitabu, wabro somo kitabu mar Mathayo 8 kare 28 nyaka kare 29 e nying Ruoth Yesu. Asomo. Kane ochopo loka komachielo e gweng' mar Gadarena, chwo ariyo mane nigi jochiende nowuok ne gunda mar liete moromo kode. Ne giger ahinya maonge ng'ama ne nyalo kalo kanyo. Ne gikok matek niya, idwaro ang'o irwa kaeri, Wuod Nyasaye? Dibed ni isebiro ka mondo isandwa ka ndalowa pod ok ochopo? No to mochwalore matin koa kama ne gintie, kweth maduong' mar anguro moko ne kwayo. Jochiende go nokwayo Yesu kawachone niya, kigolowa kuom ji ariyo gi, to orwa wadonji e kweth mar anguro. Nowachonegi niya, dhiuru. Omiyo jochiende go nowuok kuom ji ariyo gi mi gidonjo ei anguro go, kendo kweth duto kar rombgi noringo matek koluwo aridiridi mochomo nam, mi giduto ne githo ei pi. Joma ne rito anguro go noringo mi gidhi e dala mi ginyiso ji gima notimore no, kaachiel gi gima noyudo osetimore ne
joma ne nigi jochiende. Eka ji duto manodak e dalano nowuok oko mondo girom gi Yesu. To kane ginene, negi ywagorene mondo oa e gweng'gi. Mano e giko mar somowa. Nyasaye mondo gwedh ndikone. Jo Kristo kik wawuondre ni jochiende onge. Omiyo kata wayie kata wadagi, gimiluongo ni jochiende nitie. Kade ne gionge, Yesu dine ok ogolo jochiende. To Yesu wuon oloso kuom jochiende kendo ogolo jochiende e kitabu mar New Testament, Muma Manyien. Yesu ogolo jochiende mang'eny kendo puonjowa kendo kosiemowa kuom jochiende. Omiyo jopuonjre ne be kochako puonjo ne gitimo kamano, kendo gimene ne gijiwo mondo wabed motang' gi jochiende mondo waris chunywa. Omiyo ok dang' wawuondre ni wakia ni jochiende nitie. Ka wakia to kawuono wang'eyo. To ber ka wang'eyo kendo ka wang'eyo ni gintie, mondo wabed joma oikre gi lweny manyalo goyo godo jochiende gieki, nikech jachien ok go kod remo kata gi ringruok. Kama wasomo e kitabu mar Mathayo 28 nyaka 34, waneno teko mar Yesu Kristo kuom jochiende. En gi teko ma ok ochun, teko ma natural, teko ma bira kende. Yesu ok chandre, ok okaw muma nogoyo go wi jachien, ogoyo go wi dhano ni jachien wuogi. Ok ogo ng'ama nigi jochiende go mondo wuogi, ok oyunge, ok otime nadi, kogo nduru. Owacho nigi mana ni wuogi, dhi uru, to gidhi adhiya. Bende jachiende makwongo ng'eye ni in wuod Nyasaye. Koro teko machalo kamani, onyiswa ni Yesu Kristo omiyowa wan jogo moyie kuome. Ni ka wayie kuom Yesu Kristo, to gima Yesu Kristo timo, wanyalo timo. Kendo wacho ni wanyalo timo kata moloyo mago. To gima dwani mondo wabed ka wang'eyo ni seche duto ka alwora ma wantie, jochiende wuothe kendo jochiende ng'eny. Ka gidwaro mana kaka digi hinywa, ka gidwaro mana mondo kik wayie wach Nyasaye, ka gidwaro mondo watamre luwo Nyasaye, ka gidwaro mondo gikethwa kendo giketh nyithindwa kendo giketh miechwa. Emomiyo wadwaro mondo wadag ir Yesu Kristo. Wan dwar kama Yesu Kristo nitie kendo wang'e Yesu Kristo, wamok kuome, mondo teko ma Yesu Kristo nitie go chande ogeng'wa mondo kik jasigu Satan donj kuomwa, kik jochiende donj kuomwa. Nikech sama giseneno remo ma Yesu nigo ka wantie ei Yesu, to giluor. Kendo kwa tiyo gi nying Yesu Kristo, gi remb Yesu Kristo, to wan kod teko mar riembogi, kendo wan kod nyalo mar riembogi. Emomiyo jochiende ok nyal bedo kodwa machiegni, nikech ging'eyo ni remo mar Yesu Kristo ohingogi. Nying Yesu Kristo kende oloyogi. Emomiyo jokristo wabeduru kwa ng'eyo ni jasigu Satan ok nindi, osiko dwarowa kuma wantie. Nitie gik makosa ariyo ma ji watimo kaka jokristo. Achiel en tamore yie ni jochiende nitie. Seche mwatamore yie ni jachien nitie, wamiyo jachien thuolo kendo jachien mor, nikech en kod thuolo mar donjo kuomwa ma ok wageng'e, nikech wawacho ni jochiende onge. Mago joma wacho ni jochiende nitie go, mago joma jopiny. Ooyo, Yesu Kristo oriembo jochiende kendo onyisowa ni jochiende nitie. Omiyo jochiende nitie, kik wawuondre. Mar ariyo, makosa mwatimo en yie ni jachien nitie. To kwaseyie ni jochiende nitie kendo wayie ni gin kod teko, to koro wadhi wahero teko gi cha. Nikech wadhi kwang'e ni wadhi ir jochiende, to jachien ma chandowa ok bi chandowa, nikech koro wadhi ir ng'ama nigi jochiende ma dil gi jochiende, mondo koro othiedhnwa kendo sirnwa jochiende kik chandwa. Iyudo kata ka nyathi tuo, nende en gi homa mager, koro nyathi neno gik moko, waringo wadhi ir joma tiyo gi jochiende ni menyna nyathina ni ang'o matimo. Adwa dhi e wuoth, akwongo adhi penjo ng'at ma tiyo gi jochiende, neno nadi, kama dhiye ni chalo nadi. Moko adhi ni akia, an hawi man go ni rach, ng'ina, to ong'iyo lweti onyisi.
mago gin tij jachien, kendo jachien mor kabisa seche mwatimo kamano, nikech koro en kod thuolo mar donje iwa mondo ti kodwa kaka en owuon mohero. Emomiyo wang'e, wabed kwang'e ni tij jochiende, to bende wang'eyo ni golo jochiende kuomwa kata tamo jachien mondo donj kuomwa onge ng'at moro kendo to mana remb Yesu Kristo kod nying Yesu Kristo. Magi e gik moloyo jachien. Wadwoko ni Nyasaye erokamano nikech Yesu Kristo en ruoth maber. Muma siemowa kuom kedo gi jasigu Satan. Onyisowa maber ni jasigu Satan ok en ng'ama ikedo godo gi lwedo. Emomiyo wadwa somo anena Jo-Korintho 2 kari 10 matindo 4 kod 5. Owacho kama: nikech gige lweny ma wakedogo ok gin mag pinyni, to gin gige lweny mager mag Nyasaye mwakonyorego kuom muko kuonde mochiel motegno. Waketho mbekni kod riekni mag wuondruok duto mag sunga dhano madino ne ji yor ng'eyo Nyasaye, kendo matweyo paro ka paro mobam mondo wami owinj Kristo. Lwenje mwagoyo mag jasigu Satan ka wagoyogi nyaka wagogi mana ka warwakre gi lwenje ma Yesu Kristo omiyowa, gi lwenje mag Nyasaye. Mago eka wanyalo giko jasigu Satan, nono to Satan omuomowa. Nitie jochiende mopogore opogore. Jochiende nitie mag gombo, mamiyo isiko in mana jagombo. Kineno gir wadu maber igombo, kineno gik maricho ma ok onego watim ema chunyi gombo mondo itim. Nitie jochiende madil mana kod chiemo, gitami chiemo. Inyalo bedo kidhero kata ineno chiemo to kinyal chamo nikech ok idwar. Bende kata kichamo to inyalo chamo matin ma ok nyal konyi. Iyudo kata ni koro ibedo matuo ma nyaka teri e osiptal mamedi nyaka pi. To kokamano to giketi ichiemo mohingo kiasi. In aina ng'ama koneno chiemo to kuma chiemo go dhiye be ok ine. Ichiemo achiema to kuma chiemo gi dhiye be ok ine. Moko bende chiemo to kochopo sama gipondo kuom ji to gidhi gi soko duondgi to ging'ok. Nitie jochiende bende machandowa, mamiyo wachalo raurni. Iling' aling'a ka ichalo raura. Koro ng'ato, nyathi ng'ane mancha jabaka maberni. Ang'o motimo nyathini yawa? Ang'o motimo nyathi? Koro in idwa dhi ir jatij jochiende mondo dhi ogol ni jochiende. Ere kaka jachiel nyalo golo jachien wadgi? Waringuru ir Yesu Kristo manyalo gik moko duto, manigi teko kod nyalo. En ema nyalo konyowa. Koro miyo wabeduru ka wang'eyo ni seche ma wawe richo modonjo kuomwa, jasigu ma jachien mar sundo kido mar richo mwadonje ni, kata obed ka en richo mar chode, koro jasigu mar jachien ni eri sika kod ng'ato. Koro in mana ng'at ma ok nyal bedo mos. In ng'at ma ka en jakuot isiki kwela ko kata ka nyogoyi kono pod ichaki doka doka. In mana ng'at ma miriambo ma kata ka nyonduru owuok gi nyingi to pod ichaki wacha miriambo. En miriambo ma ok rum. Emomiyo seche ma waneno ka ng'ato chandre gi kit ngima moro ma ok ber, nitie jachien e ng'ama chalo kamano. Dio ma wanyalo golo godo jachien en mana nying Yesu Kristo, ema wagolo go jachien kendo wakwede godo chutho. To bende kosegol jachien, ok wadong ni koro wasegolo jachien koro waling'. Nyaka wasik ei Yesu Kristo, nyaka wati gi nying Yesu Kristo, nyaka wasom wach Nyasaye, nyaka wadhi e lalruok, nyaka walem, nyaka wapak Nyasaye ndalo duto. Ko ang'eyo ni remb Yesu Kristo ema luokowa kendo maketo wakare. Ka ok kamano, jasigu Satan gi jochiende manowuok aduogo koting'o jabiriyo machielo, gibiro godo, gijako giyudo ka ot kane oywa ler, gidonjo gidak. Koro in aina ng'at moro mokethore kabisa ma onge giminyalo timo. Kata ka en ura ti ururi aura chuth, kata ka en neko ti in aina gi neko chuth, kata ka en dhawo ti in aina jadhawo machuoyi pala koni titimi nadi, onge kwe. Emomiyo iyudo ni kata e udi samoro wabedo gi koko e utewa, to ok wang'eyo ni jachien mar koko ema odonjonwa ot. Mano waparo mana ni jok mwadago gi ema kelo koko.
Samoro ng'ato paro ni dhako ema lelo, ng'ato be paro ni chuore ema rach, to gin mana jasigu jachiene modonjo sundo ji koni kod koni. Oyudo ka matindo kosedonjo to koro en chandruok. Iyudo ka nyithindo obam e ot duto, ok gibam ni gihero. Nyithindo gombo mondo gibed e ngima maber, mondo gibed gi kwe, to gini otamogi. Omiyo jokristo, wabeduru mondo wang'e wapar malong'o, mondo wawe ni Yesu Kristo tich mondo tinwa. Jasigu Satan biro koweyo jochiende donjo kuomwa, man kod chunje mag sunga, chunje mag winjo ni in min kare, ng'ama chielo chande rach. Iyudo ka inisiko mirima nitie kuomi, iyudo ka nyiego nitie kuomi mar aracha, nitie sin moro mar jachien ma kosedonjo to koro onge gima inyalo timo, isin asina sate, tuo ema koro donjo kuomi. Emomiyo nyaka watambre roho kata chunje mag mirima, kata mag sin, kata mag dhao, kata mag miriambo, e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Kama wasomo e kitabu mar Mathayo, waneno kaka teko mar Yesu Kristo en teko maduong' kendo en teko madier ma olosa to gigo dhi. Yesu nigi teko ma kata yamo ema biro makudho matek, apaka goyo nam to okwero. Ndalo moro Yesu ni e nam yo Galili, onindo e yie. Jopuonjre ne to yamo kadho kama apaka goyo gi maging'e ni gidhi lal. Bang'e giparo ni Yesu nitie to nindo. Gipanjo, japuonj, nindo nang'o, chiewo, warumo. Ka Yesu chung' to yudo ka apaka timore marach, to penjo mana konigi mana ni ling'uru. Ne gidok giling', ji wuoro ni ai, ma ng'ama nadi, ma kata mana yamo, kata mana apaka winje, ma ng'ama nadi. To par ni ng'ama nadi ni ema wan go, ema waseyie wahero ni. Omiyo in bende nyalo luongi ni ma ng'ama nadi kikalo kamoro, iyudo ka weche tek ma iyudo miloso ma weche pie. Inyalo donjo kamoro, iyudo ka tuo lich, ipoki ilemo kanyo ma jatuo chango. Ok en teko ni, en teko mar Yesu Kristo cha mani kuomi. Teko ma Nyasaye omiyowa cha, teko ne mani kuomi. Omiyo wanyalo bedo kod teko ma Yesu Kristo osemiyowa kaka osesingonwa, ka wayie kendo ka wasiko kuome. Owacho ni kwasiko kuome to an nyithind Nyasaye. Nitie yore ma jasigu Satan donjogo kuomwa, kata ma jochiende donjogo kuomwa. Jochiende donjo kuomwa e yore moko madongo adek. Nitie yore mang'eny, tabro loso kuom yore adek kende. Yo achiel en sama githung'owa, gidiyowa, gikaso korwa, gisandowa, waonge yweyo. Tiende niya, gimiyo chunywa ol, wachako bedo joma koro nikod gimiluongo ni depression. Koro chunywa ol, wachako chare kendwa, wachako neno ni waonge gimwanyalo, wachako ng'eyo ni waserem, ji oyombowa, to koro wabedo jok moko madwaro mana mondo wanegre kendo watho. To Petro mokwongo 5:8 owuoyonwa. Adwani mondo wasomie Petro mokwongo 5, Petro mokwongo 5:8 nyaka 9. Owacho kama eri: beduru motang' ka ung'eyo ni jasigu ma en Satan bayo kuonde duto mana ka sibuor maruto komanyo ng'ama dongam. Chung'uru motegno kuom yie ma un go, kendo tamre uru, nikech ung'eyo ni joweteu moyie e piny ngima bende neno chandruok machal gi ma uneno. To dongu winjo jokristo, Petro wacho ni mondo watamre yie ni jasigu Satan, nikech jasigu Satan onge kwe. En osiko wuotha komanyo ng'at monyalo sando, monyalo ng'amo, monyalo nego, monyalo ketho, monyalo donjo kuome. Ni to ka watamre to obro ringowa. Owacho ni wabed motegno. Sata seche mwaneno masira, kik wapar ni wan kende mwaneno tho, kik wapar ni wan kende mwanindo kech, kik wapar ni wan kende ma nyithindo ok nyal dhi skul, kik wapar ni wan kende ma nyithindo onge tich, kik wapar ni wan kendwa ema watuore.
gigi timre kamoro amora. Nyocha otimre dala moro cha, e mier moro cha, winjo ki kata mne TV e piny kilando gi kuonde ma gitimore. Gitimore madongo kendo moloyo gik mwaneno. Koro kawuono otimre odi ka, otimre kuomi, otimre kuom nyathini, otimre kuom watni. Kiny en kama chielo. Jo-Kristo duto e piny ngima chandore achanda kamano. Nikech ma e yo ma Nyasaye dwaro wago mondo wabed kwang'eyo ni en Nyasaye nitie. Nikech sama wachandore, wabiro luongo Nyasaye. Sama wagalone ma owinjo maber chande, jasigu Satan orito wadwa donjo kuomwa. Omiyo seche waneno masira kendo waneno chandruok, kik wapar ni wan kendwa. Wabed ka wachung' motegno kendo kwa geno kuom Nyasaye. Ruoth opaki. Mogik madwa wuoyo kuome en ka Satan koro odonjo e pachwa, ma koro en ema en siring, o control wa, o control pachwa, en ema omiwa gimo dwani watim, okete pachwa, okete chunywa, e gombo mar chunywa, okete e dwaro marwa, en molokre driver mar ngimawa. Ma iluongo ni direct demonic influence. Sama direct demonic influence odonjonwa, to koro onge gima wanyalo timo mak mana dhi ir Yesu Kristo. Joma kia Yesu Kristo dhi dwaro kama inyalo hosgie. To wan tinyisowa ni mondo wadhi ir Yesu Kristo man gi teko duto, marembe pek, ma nyinge oloyo nying duto e bwo piny, e bwo polo kata e piny ka bende. Yesu Kristo en osiepwa, oherowa, omiyo kwadhi ire obiro resowa kendo obiro konyowa. Katieko, jowete gi nyimine, lweny mwagoyo, lweny ma Ja-Kristo goyo, wagoyo gi jasigu Satan gi jochiende. To jasigu Satan kod jochiende ne gin ok giting' bargi nologi. Gin ok giwega lweny, gigore nyaka giko. Emomiyo nyaka koro wabed kwasiko kuom Yesu Kristo, kendo kwaluongo nying Yesu Kristo, kendo kwaluokre gi remb Yesu Kristo kinde ka kinde mondo walo teko mag mudho. Ka wan kendwa ok wanyal loyo. Teko nigi tekona ok nyal timo gimoro. Seche mwang'eyo ni Yesu Kristo nigi teko kendo gi nyalo, mwaweyo ne tich, to jasigu Satan oluor kendo bedo mabor kodwa. Emomiyo ber mondo wang'e ni jasigu Satan en ng'a masandowani. En jasigu Satan bila mane masandowani. To waring ir Kristo, nikech Yesu Kristo ema biro konyowa. Wasik wadak e iye, ka wane iye, jasigu Satan bedo mana gi oko, oluor nikech ok onyal sudo kama Yesu nitie. To ponono yudo kiwuok ka Yesu onge, to yudi. Emomiyo walama ahinya mondo Nyasaye omiyo wabed kuome, wasik kuome kinde duto. Yesu wacho ni kusiko kuom puonjna, ng'ama osiko kuom puonjna biro bedo e ngima ma nyaka chieng'. Walamo. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, waduoko ni erokamano kuom teko misemiyowa kuom wuodi Yesu Kristo. Bende wagoni erokamano nikech Nyasachwa in kodwa kendo iritowa, kiritowa nyithindwa bende, kirito jowetewa duto, kiluongowa mondo wasud iri, wadak kodi, wachiem kodi. Erokamano Ruoth mepolo malo, nikech jasigu Satan koro ok nyal yudowa, kendo teko mar jasigu Satan ok nyal nyalowa, nikech wan e iyi to in e iwa. Konywa ahinya mondo wadag e ngima mar kwayo weruok, ngima maduogo iri, ngima maringo dok ir Nyasaye, ngima mar kwayo ng'uono ka waketho, mondo remb Yesu Kristo chak oluokwa ndalo duto. Wagoni erokamano, wapako duong'ni nikech in Nyasaye maber. Erokamano Ruoth Nyasachwa odhiambo mimiyowa ni, kuom wachni maber mimiyowa. Koro wachni mondo oyud teko kuomwa, mondo obed kodwa kendo ti kuomwa, kuom hapi modhiero ng'eyo, e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Koro hap Ruoth gi teko mar Nyasaye obed kodwa. Kwene ma piny ok nyal miyowa mondo dhi kodwa, obed kodwa nyaka wachak warom kendo. Nying Yesu omi duong'. Amen.